kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakora moke jwang machiegni wantiere karka chenro mara mbako romo osechako kendo waneyamo yud chenro ni achiel kachiel e mbui mara Facebook mara Mogi TV kachiel koda ka mbui mamoko mara Mogi TV ntiere mano tingo nyaka mbui mar X kod mano mar YouTube yudo karka achiel kachiel ka ono dago mbaka igni 100 arne chako weche mag TVETs pacho kae adieri mar wachal nade ntie dok chien koso medruok e kwan mag jopuonjre madonje kuonde gi mag tiegruok gichal nade to nyaka sani antiere kae kod jopuonjre mabende adamiyo thuolo mondo miyango lerno ane nyaka sani kit somo mage kadhe osechalo nade mano ka wantiere kodgi kachiel kachiel ang' wayud thuolo mar winjo gi bende wawinja na sigandgi ni gin to gin e TVET kar tiegruok mane to giyudo somo gin e higa mane to chal mar wach wuon to en mane mano kama dhi bedo kachiel nyakwara Mogi jwang mondo mwabeda ne kod ng'eyo ni chenro gi duto biro ni eyo machal nade kitudi kodwa sa nyaka giko SMS line en 2 wada penjere kaka inyalo jiw somo e TVETs to jok mane TVETs moro mane magintieko karkacha iwacho ni kinde mane wantiere mokalo wasebedo wakelo jogo mantiere mbalariany mantiere Nairobi ka to kinde ochopo ma sirkal koro kwayo oganda mondo mi oriwre gi TVETs adieri mar wach gin mage ka ukinyi ma kawuono an ka kod rawere auchiel kamada go kod gimbaka wabeda ni kod ng'eyo ni kuonde ma giwuoke ntiere kuonde tiegruok mamoko mabende otenore kod tich magitimo mane kamada bedo karka mana achiel kachiel mano ka wantiere kod kanya kwara Mogi jwang mondo mwabeda ni kod ng'eyo ni nyaka sani to gichal nade nyakura Mogi jwang ukinyi ma kawuono ntiere ka giwelo mabende wada neno gi ka achiel kachiel to bang'e amigi thuolo mar moso oganda mana ka wachako twak achiel kachiel mano ka wantiere kodi kae mana achako kodi Chadwick oyawre kendo machiegni mano kama wantie ukinyi ma kawuono chenro en mara mbako romo wadago mana mbaka kotenre kod chenro gi duto mag somo e TVET nyamkono mana nyingi dala kod kos ma itimo kod mbalariany kata TVET 19. Erokamano amoso ji duto ni oyawre. An gi nyinga iluonga ni Chadwick Griffin, aja Kisumu, dala miluongo ni Semerero kanyo. To Nairobi ka asome Nairobi Technical Training Institute kuma somo mar sitima. Mawadendo gi dhongere ni electrical engineering. Yes. Mano emesa somo sani kai rango chenro mopogore mantiangi nangi lerno ni ngima e TVET ma intiere tanya Nairobi Technical Training Institute ngima to koro chal nade mano kama dhi bedo kodi kaero kamano Chadwick kudo thuolo mar bedo kodwa ka achiel kachiel ka kama chielo bende nyakwara Mogi jwang koni welo ma bedo karka giulore mana achiel kachiel to bedo kod ng'eyo Veronica Ochieng machiegni ukinyi ma kawone chenro mar mbako romo inyalo mana konwa kos ma itimo gi kama itimo. Erokamano Cleophas amoso jokano nyana mi oyawre uru niluonga ni Veronica Ochieng Omabe kumoro ni Kochia koro anya Kochia atimo course mar electrical engineering to an school mar Nairobi Technical Training Institute higa mar adek. Erokamano iki mar adek ichiegni tieko kiwuoka atieko Julai itieko Julai ang'o penje thuolo mag tije bende uikoru ni gintiere koso gionge kamano kamane chal mar wach kama gintiere. Rogers Okelo oyawre machiegni bende ikonwa mana bende kamitiegorie dala ni kure ka wachako kwa dhi nyime gi chenro. Kamano pasi iluonga ni Rogers Okelo keta machiegni kodi iluonga ni Rogers Okelo atiegora Pisi Kinyanjui awuok Kisumu waja Kano. Erokamano atimo course miluongo mar civil engineering ma engineers obedo one side kwa wuok e weche mag engineers one side ang'o penjre kama chelo koni to wan gi welo bende mabena wili thuolo mar winjo ni itegre yo machalande lin oyawre ulre nyakwara Mogi jwang timo soganda oyawre Cleophas
amoso jokana nyanam duto ni oyawre. Iluonga ni Linda Chieng' Ouno nyakano Kabonyo. Asomo KCT, Kenya Christian Industrial Training Institute, eika mar adek atimo diploma, lakini nachako kod NITA. Koro sani atimo diploma, lakini atiyo. Tich nayudo TVET kanyo atiyo gi World Vision Kenya, youth, under program miluongo ni Youth Ready. Koro sani bende wakao rowere, jok madwa donje TVET, i-register kokalo kuoma, tateri e Youth Ready, World Vision, to gichulo ni school fees. Okay. To course metimo kata metimo makoro itieko ni? Course atimo diploma in food production and service. Masani aneika maradeka tiko July. Ero kama na yango winja ne sigana motendere kod tich bende thuolo mag tije mantiere kara. Ero kama ya lenda kuno thuolo mar biro odiochieng' ma kawuono e chenro. Kama chelo mantie Steve Ray yawre kendo machiegni mosane oganda kuno course ma itimo gi kama itimo. Music Lefas no yawre. Achaka moso jokanyanam kaachiel gi joramogi duto amoso uno yawre kumoro amora ma untiere. An Steve Ray Otieno kakisewachono. Aja Karachuonyo kumoro ni Kadel. Kia Kindu Oma Bay dire kanyo maaye. Asomo e school mar Railways Training Institute. Mane kama tiegora batiegora course mar stima. Engineering, electrical and electronics engineering. Yeah. Ero kama na iwacho kanyo ni ero wan gi engineers. Nekora mwejwa nkoro ka gimoro luwato. Wagenga manya kwanyo ka chiemo bedo marach bende ka wagenga monya dhire kaachiel koda ka wendo machielo mantie go e studio kinyi ma kawuono wantie kae kod Lucy Awuor imbe ni engineer moswa kinyi ma kawuono kati kono course ma itimo gi itime kar kanyo. Erokamano Cleophas, ani luonga ni Lucy Awuor nyalego ma Aboro. Atimo course mar Automotive Engineering e Kenya Christian Industrial Training Institute. Eni Silikanyo. Ine higa maradi? Ani higa mar ariyo atimo artisan. Nachako gi NITA, sani ane artisan. Okay. Erokamano ahinya kendo machiegni chien. Nyakora mo jong wachako sani sigeni thoth ahinya kama gintiere kar kaya. Achiel kachiel wachako mana sigana. En ang'o momiyo niero TVET kar kaya kama ntie achako di Chadwick? Okay, erokamano kendo maduong'. Anya wacho ni gimomiyo na yiero TVET kaka statistics magwa wacho ni nitie nyithindo ma oqualify mondo odhi e mbalariany to ok gidhi e TVET. Koro an kana dongo to nagombo bedo noluonga ni engineer. To kana timo penj form 4 kacha to nakalo nanyadhi e mbalariany. To ka dinadhi e mbalariany to dino katimo course manadwaro mar engineer. Koro naneno ni kapo nachako gi diploma to kakwanye gi diploma tanya timo electrical engineering e diploma kanyo to katieko tabodhi e mbalariany tatiegra mabed miluonga ni engineer. Koro mane gimomiyo maduong' kian emomiyo nadhi e diploma mondo atim TVET kacha. Mano yone donyo kar kanyo mondo mi tim thuolo ma mikao mar tiegruok bende ni rango nikech kidhi e mbalariany ne dhi kawo higni 5 koni utieko higni adi kama? Koni to watieko higni diploma kao 3 years. Kisetimo 3 years no to koro kidonje mbalariany to kichake year 1 kendo idhi kao 4 years. Mano koro lure gi to ka nikalo miyudo gimiluongo ni distinction to koro idhi timo higni matin kidhi e mbalariany kacha. Lakini ka aketa ong'we achiel to en 4 years plus 3 years mano 7 years. Erokamano ahinya. Veronica, TVETs wachore kendo ng'ere ni golo jogo manigi experience, jogo manigi lony mamalo ahinya. Adieri mar wachni kanye? Ng'oma ni yero TVETs e kinde gi kane donjo? Aro ni donjo higa mane to kinde go ji ne wacha ng'o kotenore kod TVETs? Erokamano Cleophas. And awach ni gombo mara noken bede TVET. Ng'ama nomiyo adonje TVET ne en mamana. Kane luore ni results mana expect bang' tieko form 4 no later down. And in fact, piwa ng'ano chwer nikech nagombo dhi e mbalariany to nokaparo wach TVET. Mama nokona ni kik give up, dhia mbele. Yudo skills. Kech yudo ka isomo kaka atimo diploma is a 3 year span.
Koro iyudo ke higa achiel isomo like 3 terms koluwore gi skunde aka one skunde waketo 2 terms. Koro iyudo ni bang' somo higa achiel idhi timo attachment mare. Iyudo ka ng'ato nigi experience molo ng'ama e mbalariany after 4 ama 5 years idhi romo kode industry kaka naromo gi moro industry. Iyudo ka ing'e gik moko ma en podo okia. Koro that is good on side of TVET. Gimiyo ji bedo gi skills. Kata e schools kama wategorego nyaka ibed gi gik moko kaka tools kechana timo stima. You'll have to buy the tools no matter what. Koro sama ineno koket practicals no ji timo practicals go. Koro iyudo ka ng'ato ng'e gimotime field neno endo kaito ong'iyo godo. Yeah. Erokamano ahinya. Rogers, korka kori, ang'o manoteri PC Kinyanjui kama intiere ka e kaunti ma Nairobi ka isomo weche gi mag engineering to sigandi ka ni donjo kuro mane paro mantie go mokwongo koso nigi paro mopogore? Paro to nantiere godo mar bedo engineer. To koro kaluwore gi ng'eni kaka pinyen anyuola kata gi kaka wach mag financial status. Anyuola timo ang'o? Financial status. Ya shoni anyuola mi donjo TVET. Financial status gi ng'eni kaka family ni dala. Koro iyudo ka pesa mar donjo mbalariany ni malo kabisa mokinyal raise. But one of the challenges mo wakale. Koro pesa mane nyalo bedo gi sani nen mar donjo e TVET schools. Dibed ni omenda madonjo TVET ni piny kirango gi madonjo mbalariany. Ni piny kabisa. Ne ni piny kinde ka. To sani opogore? Kata sani pod en piny. Kipime gi mbalariany. Koro pesa no ne ni piny. Koro ne iyudo ka mani kimiyo thuolo mar inyalo donjo e TVET molo university. Kech koro ni nitie monyisi ni either idonji isom koso iwerigo. Imany tich moro tim. Tiyudo ka ni nyisi ni inyalo misi ni mbele kanyo. Inyalo biro dhi donjo mbalariany mbele kanyo. Gi pesa nikech koro iyudo ka isesomo iyudo experience moro kech wasomo wacha ni dweche higa achiel tidhi timo attachment. Sama intiere e field oko kata cha irado gi ji mopogore mami motivation inyalo yudo kaka ing'eyo tich piyo. Umiga kata chiel iseng'e tich inyalo yudo kaka ichako tiyo milos pesa mai. Koro iyudo kitieko course ni ka tiseng'e tich. Koro kiseng'e tich inyalo dhi tiyo oko tiloso pesa mari tidhi donjo e mbalariany mondo imedri gi sombi. Kamano kanyo. Erokamano ahinya. Weche mag omenda osedonjo ka, weche mag jonyuol, influence mag jonyuol wasewinjo mar Veronica, gombo mar bedo ni engineer. Iwacho ni ng'ane en wuon engineer kata ng'ane en wuon Medosa. Ochal ga nade? Wasewinjo engineer ma Veronica ka nyiyo kotieko kar ka odhi yudo thuolo mar donjo e board. Dong board be nyaka approve kosedonjo kanyo maber ne kaka engineers chalo. Kama intiere Lucy, sigani ne chal nade? Ikonwa kanyo inchako kod NITA ka idonjo artisan sani kama intiere KCT. Ne chake yo machal nade? Tena ng'o mane odhiri ma iwacho ni achak kod NITA? To NITA kacha nang'o matimore? Ni nyakora moge jong mapo nono kia nang'a timore kar kanyo. Natieko school maber to grade mara nokomiya donje e university. Koro be jonyuol be ne onge gi nyalo mar tera e university to ika be ne pok oromo mondo apply for help. Koro nochuno na adong e ot nikech jonyuol ok nyal to aonge be gi uwezo mar apply help. Koro narito mondi. Koro ba winjo ni nitie joma kawo ji ma sponsor ji. Koro KCB no sponsor inua jamii. KCB jiajiri program no sponsor bagi mia uniform, tools, nyaka gi safety boots. Bonyisa ni ayier course madwaro mahero. Koro molore gi manadwa timo cha mar lawyer. Koro acho ni an agombo gik timo loso geche ahinya. Koro we atemane mai nikech be ahere. Koro nacho ni we achak gi loso gari. Achako gi grade 3. Katieko grade chopo 1 acho ni course ni ber. Nikech kidhi be iyudo jomoko mi ginene motivation kidhi kata loso gari. Si watu wote wanabagua. Jomoko ber gineno ni nyako ni be oken nitie jomachuo moko hero tich. Lakini kido nyako majituma iyudo nafasi tiyo maber be ka gimoro wuok matin imi pesa matin. Koro ijiskuma godo. Mane kaka ne chal grades be nodonjo kar ka gi nok mar omenda gi kaka ichano gi yo makare.
Steve Ray, sigandi en mane kotune kod safar mari mar donjo e TVET. En ang'o mane oteri kar kanyo miwacho ni ero kora ada donjo e TVET kama intie koro mano mar mitiegore sani? Erokamano, wachak gi wacho ni chutho donjo e TVET kapok idonjo e TVET to chakore ga gi kuyo. Nimar samoro ne ntiere gima chunyi ne paro. Ajwa nyisi ni ng'ato ka ng'ato mantie form 4 kata janyuol ka janyuol dwaro ga ni nyithindgi odhi e mbalariany. Iluongo ni university. Mano chuny janyuol moro amora. But e kinde mwa donjo e TVET, moro donjo. King'iyo ni TVET ochakore nade? TVET nochakore, actual thing mar TVET nochakore 1946, kok 56, aparo kamano. The construction mar Uganda, Kenya-Uganda Railway. Yeah, koro Railways apani was the author of TVET, kata gine magi chako TVET mokwongo. Ndalono. TVET nobiro ni ipuonjo ng'ato tich, ipuonji tich, ineno. Koro wachi ni koro kae ng'ato nyalo biro nyisa ni ka adonje od fwambo ka, in ka gini kete iti kamae, kasto koro timre nade. Donjo kode. Koro, moro mar TVET en ni... Moro mar TVET? Moro ma wan gode TVET ka en niya, ipuonjowa tich maraching. Koro iyudo ka tich mipuonjo maraching ni iyudo ka konyowa kata kinde mwadhi manye tich. Ineno, in gi tich e lweti, kasto be king'iyo jo mbalariany, ng'eni kisomo e mbalariany, in gi expectation ni idwa tich mamalo donge. Lakini wan kwa somo e TVET kae, you are ready for anything. Manyiso ni your source of income dhi chako biro chon kabisa. Koro an gima nokela e TVET nochakore gi kuyo. Actually natimo penj to nokakadho kaka ji netimo nade ne paro. Lakini sana nyacho na mor moingo ja mbalariany. Nikech kata kinde mane wadhi manyo attachment. Yeah. Iwacho ni gino chako gi kuyo sani mor moloyo joma nodhi komor. Yeah, jok manodhi komor e mbalariany. Ok na bane gi wach, lakini atemo mana wacho gima ntiere. Nikech kwachopo kodgi kachacha kana yudo attachment na Kenya Railways. Kasto moro be na yudo gap ko Mombasa Terminals. Kondego na interact gi jo mbalariany. Ichopo gi ng'ato ma ng'at mong'eyo ang'eya kaka koro wan jo stima. Yudo ka ng'ato ng'eyo ni circuit breaker nosome class, yes, donge. Lakini operation ma circuit breaker no timore nade? Okia. Koro ng'eni kata kudhi interview, ng'eni kidhi gi ng'ato interview, imiyo gimoro nolosi. Inyalo mi kata mota ni timore nade? Rewind. Jo mbalariany ok dhi nyalo mano. Erokamano. Yeah. Aya, nitiere jo mbalariany mang'eny yang chakoro ote ka. Chakura chaka oro gi. Steve Ray ni koduka, Veronica ni ka, wan kae kod Chadwick. Okelo Rogers kachel kod Kalusi kod Linda, wan kod gi kachel kachiel. Anga bimo ni ler na kar kuyo ka, nikech ka nitie nyithindo mawuok kendo we sikul, giwe chuth bang' ka giserem. Kata ka wacho gido grade matero gi kama chielo. Chirni uyudo kanyo mondo mi udhigo nyime. Angi mak penyo kanyo angi duo kanyo mondo mi lernwa ge. Kama itime Linda, sigani mar donjo. Imbi wacho ni chako gi nita kanyo ka idho me ichopo kama intie ka. Sigani mar donjo e TVET no chal nade? Ne onge mora ahinya, lakini kana timo form 4 nakalo maber. Nego adhi university, but pesa ne onge. Koro nachako gi tij kojolo kor gweng'. Napuonjo e skul moro kanyo, private school. Bang' mano, biro Nairobi koni, ayudo tich kendo, atiyo matin contract mana mag puonj gi endi, kasta kuno pesa. Koro kane ane skul kanyo endo, to jok mane watiyo go thoth ne gin gi lony, to an naonge kod lony. Kore mana chieng' moro wawuoyo kod osiepna moro nosomo KCT. Tema nong'isa nadonje e KCT kanyo. Koro chieng' manadhi, nayudo ka jogo norwaka maber, magikelo na course outlines mondo ang'i. Ka nang'iyo to chunya nogombo ni mondo mi atim catering. Bas a register machako timo catering, atime 6 months, grade 3. Alafu adhi attachment. Kana adhi attachment Aga Khan University Hospital, kanyo natimo attachment to nichula pesa matin takuno. Bang'e adok KCT kendo, nikech noyudo ka kacha nidwa ndika, to manager noluonga muwuoyo koda mong'isa ni kwandiki kae to ber ka in kod grade, ka itimo course ni full course
mondo kidhi yud advantage idhi chuli maber. Kasto nadok KCT 2021 machako timo diploma ma pod atimo nyaka sani ni. Kaka nachako timo diploma no e kaka ne jo World Vision nokelo ji ne gi sponsor ga ji nyithindo jo youths motieko nini secondary school. To emana donjo mana wuoyo kodgi kasto ne gipenya ni ang'e timo collect data to na nyiso gi ni ang'eyo to ne gimiya tich koro wa collect data kocha chai koro gweng kocha chande kasto odhiadhia kamano endo manyaka higa ni endi achaka yudo tich koro facilitate youth ready program Mathare North kanyo endo nyaka sani. Koro nawacho ni TVET omiya ng'eyo gik mang'eny makata kuyo mane an go nikech nok adonjo university cha nodhi morumo nikech ne an kod kuyo mang'eny mana bedo depressed. Aneno ka nyithindo wetena dhi skul an to kadhi, but kana donjo kacha cha hospitality department ber sana. Stress norumo, ineno ka an kod afya maber sani koni batiyo nikech ayudo connection koa KCT kanyo endo. Koro anapo mana ka school fees nachulore kende nikech atiyo tadhi school. Erokamano. Iwacho ni adiere iwacho ni afya maber en gimoro maber. Ni maber ka itiyo nyakoro joanke ni sewije kae. Achiel kachiel thuolo mag tije gini kanye. Bende isebedo ga gi luoro moro amora donjo TVET Chadwick ni tich nyalo bedo maonge. Wantiere piny miwacho ni tich onge. Adier ng'amo kale TVET. Bende ni gimoro ma osemi ka kibaji ni kiwuok to tich onge. Okay, ka nadonjo TVET first na gi luoro mar ni samoro katieko kosna to jambalariany cha dhi yudo tich mbele. Koro ka natieko ika mokwongo 2019 katieko ika mokwongo to nadhi attachment KenGen Gitaru Power Station. To koro kana an kuro kakiwacho no igwenyri gi ji mang'eny. Koro kana gwenyra gi engineer moro kanyo to nokona gimoro ma pod amako ga nyaka kawuono. Kaka owadwa osewacho ni TVET kani iloso, kani chako TVET nochake ni mondo omiyi skills moko mapiyo piyo mondo mar loso gik miloso gi lwet dhano gi. Koro nokona gimoro ni king'iyo KenGen, jok mong'e KenGen maber, Gitaru Power Station, ka iwuok e mbalariany manyiso ni in gi degree, manyiso ni inyalo run station, onego bed ni in head mar station ka in gi degree. To ng'ama nigi diploma in already in a management mar station. Koro ne gikona gimoro ni kapo ni KenGen kawo ji kawuono ji 10 to ji ng'ata achiel kata ariyo emidhi kawo ja degree, to ji 6 nyabet jo diploma, to ji 2 modong' nyalo bet ja certificate. Koro gino nomiya jingo nikech wan kaka owacho no abende nan gi interaction no. Aja first year kore katimo ika mokwongo to kadhi attachment kucha taromo gi ja 5th year matimo electrical mbalariany. To omiwa tich mar wiring. To kowa dhi tich mar wiring ni tiyudo ka ng'ani ong'eyo kata ka iwacho ni junction box, ong'eyo junction box ni en ang'o. Lakini koro kimako ne kama mitango ne ni gini luongo nang'o to gino kia. To kinyise nyinge to ng'eyo. Koro iyudo ka wan miluongo ni technical courses. Mano kaka engineering gini, kaka fwambo gini, gik mitimo gi lwet dhano madwaro practical gi. Iyudo ka technical schools nie malo. Nikech in gi saa mang'eny misomo go gigi, in gi saa mang'eny me ipuonji go gini, titimo gi. One on one. To ng'ama ni mbalariany cha to en to imiye mana notes. To somo. Koro gigi osomo en go e wiye. To koro kaka koro kimiye ni koro tim to koro timo bedo matek. Koro bedo matek. Okay, yo marach nagoyo jo mbalariany lakini mano adier jok mosewuotho pap kae. Ong'eyo. Veronica, ochal nade mokwongo koro kamintie kaka pap. Kwan mag nyidendi e field ma intiere girom nade. Nitie nyidendi ma wasewinjo sigana mopogore opogore, Lucy olerno mare kar kae. Maka duoko osewuok, chunygi gore, jonyuol nenogi ni gintiere dala kendo ok yud thuolo mar dhi nyime kod somo kama gintiere. Mok yudo ka wuok dhi ka tedo nikech max moyudo ok nyatere kumoro. Nitie gimoro manie wiyo
wi jonyuol gi nyithindo masomo kata jopuonjre ni kuonde tiegruok mopogore opogore ni nyaka to wadhi mane mbalariany kokaido C+ cha an mara gi somo rumo geno ni wuok kar kanyo mondo mi donji kama chuo bende miwacho ni thothe mago mag midosa kata engineering ochal nade kata jogo ma isimejo sigani gi ma intiego machiegni e sikul. Okay, erokamano Cleophas. An dawach ni koluwore gi story ma wacho kani kaka madhina nomiya mijing'o, nang'iyo chien ni nitiere joma ne ni chien na. Makachaka dok kendo e skul nadhi nuoyo, adhi medo burden. Koro nawacho ni najiwora jiwa tawacho ni wawa sudi asom kuma dware degree na no na check diploma amedra abed gi degree mana dwaro no. Koro yudo ka be engineering mawatimo ni nyiri nigi challenges, so much challenges. Iyudo ka e field ng'ato ne ni the opposite gender. Joma chuo gi ne ni nyako ni be ang' tim tijni adieri. Openjore penjo machal kamano. Koro ineno kamago nitiere gik mago chunywa sana ka wan e field. But gima temo jiwo rowere manyiri ni ka in gi yie mar timo gimoro kaw gini tim. Kik ing'i chien, kik iwinj gima ng'ato koni ni ma en kama joma nyiri ok onego tim ma. Sani piny is advance. Tich moro amora wanya timo. Winjo ka nyamina ka timo automotive, mechanical. Yes, it is a hard work, but we can also do it. Koro wabedo gi challenges, but what I can just advise joma nyiri ni ka en gi mijing'o mar timo gima tije matek ma chuo dominate team gi. To give them also competition ni wambe wanya timo gima chal kama. To bende ni giluoro ni tije nya bedo manok pacho ka kata ka oro ni tieko higni adek chothi tieko ja mbalariany tieko higni abich wuok ne pap to tich koro nitiere kar ka bende ni giluoro ni tich nya bedo manok koso wikoro yo makare kuwuok gi tich. An aonge gi luoro kaluwore ni kata sama pod an e school HOD na my electrical department aneno ka koro ga application idaro nyiri mang'eny, chances iyudo kimiyo joma nyiri molo chuo. Koro an ok anya wacho nan gi luoro nikech chances they are out there. Mang'ato kia tiegori inya yudo kumie imako. Erokamano ahinya. Rogers. Yes. In gi luoro ni tich nya bedo manok ka iwuok oko? Aluoro ta onge godo nikech kata king'iyo sani kaluwore gi course matimo civil engineering. Sirikal be gero udi ma gitimo giketo financial bill gero udi oko kacha. Inyalo kaka engineer inyalo apply tich to be kata kokitimo gi sani. County government gi sani be kitimo waya diploma to gindiko jomotimo waya diploma inyalo puonje mbalariany kacha. Inyalo puonje TVET schools, inyalo ndike ka japuonj kodi puonjo ko kata sirikal be sani nigi paro moro mar medo jopuonj 2,000 to gin gi geno mar medo gi chopo 4,000 mar TVET. Koro kitimo course ni be mitieko to bedo ni ok yudo tich oko kacha. Inyalo be timo application, inyalo bedo japuonj kacha. Koro geno moro ni tije nyalo koso be onge. Tije to nitie. Kech ng'eni ma to tij lwedo. Mok en tich ma tij lwedo nyalo timo kata kama inti simi migoni. To pogore gi mbalariany. Mbalariany ng'eni nyaki gin jobuch gi karatas. Yo imanyo tich. Wani gi tij lwedo kitimo kaka automotive inyalo manyo kambi moro to idhi yudo kata kari moro matin tiyawo. Tiloso giki kanyo. Sani kata kibe wuoko kata joma gedo ng'eny. Inyalo wuoko kata chato ikuwa tich timo application ng'ato winji ni bwana ngia somo gino obiro koyi mana karatas mawacho niya be timo gino gadier. Inyalo gero ot. Ute gero. Inyalo koso. Erokamano ahinya Rogers. In gi luoro moro amora Lucy e weche mag tich to mor mare ma bedo e TVET mi gigeno mar wuok oko mar school to iti kod lony ma yudo e kari mar tiegruok masani mondo mi konygo oganda mamoko mantiere oko inyalo ketgi e yo machal nade kinyalo pimgi mor mane ma gini mi ka intiere kar tiegruok kanyo kapok iwuok? Timo course ni okonya ahinya. Koro an gi skills makata ka pod antie school kacha KCT ikelonwa geche waloso gi kanyo watimo gi test japuonj wacho ni watimo tich maber ahinya. Koro neno kata kiwuok oko garage opong' geche iloso pile ka pile moko a Japan
iloso pile ka pile. Koro kiwuok oko dhi adhiya kacha nyiso ng'ani ni an ang'e timo tijni. Openji ni adier, tema ane ine. Koro kitemo boneno kitimo gini maber, ok inyal koso tich. Gimomiyo skills ber. Koro kiyudo skills, onge kaka ibo thagri. Ibo konyo jonyuol ni be, ibo konyo jo oganda. Koro skills konyo ng'ato ahinya, to mi geno be. Koro kata ka ok yudo tich, inyalo yawo mari. Inyalo yawo biashara mari, inyalo timo ang'o. Ok inyal koso. Pesa ok inyal koso. Kos matimo ni ok inyal koso pesa. Ok inyal koso pesa. Kanyal. Gine ni sani. Ang ugo iwacho ni jolego neni sani bang' kipindi kae. Pod en e skul nyakwara Mugejwang' koro kuoro ote tuoro ote. Pod en e skul. Pesa ubo mi utieko kotieko skul. Steve Ray. Penyo ma penji karka. Nitie lit mabiro to ka ng'ato sirem yudo thuolo mar donjo mbalariany. Sama wuoyi sani juma ariyo mokalo oboke mag donjo sikul ne oor. Kendo jonyuol ne yudo oboke mag nyithindegi ma donjo mbalariany mopogore opogore, ma donjo TVET mopogore opogore. Nitie ng'a neno chenro ni sani to chunye pod pek. Inge mana kaka donjo kata secondary ka iyudo koleng leta mari okoni ni oluongi e secondary school moro kumoro to idwaro national school moro kanye, kaka chunyi nyalo gore ka ok yudo thuolo mar kamano. Ma bende timore kinde ma ji donjo TVET kata universities gi mopogore opogore. Losane gi janyuol masani nitiere ka gi nyathi maneno chenro ma kawuono kotenre kod duoko moyudo kama oluonge gi chuny monego bed go ko orwako kar tiegruok moluonge mondo mi odhi nyime kod somo. Nyadi mang'eny wacho ni nyalo dak higni 70. Mano ngima ma dhano nyalo dak odonge. Koro wakonga wuo gi ng'at ma oyudo E kata ng'at ma oyudo D-. En niya, e kinde ma iyudo grade mapiny, samoro inyalo wacho ni we adoga nuo. Aneno ga ni en ga a waste of time moro kanyo. En ga ketho kinde, ketho sa. Nikech in gi higni 70 mar dak, to higni 70 mar dak gi idwa loso ngima maber mondo ring nyaka generation. Ang'e ni kinde ma duogo ng'ato gombo nitie kuma dwa dhiye, to gombo ni no ok otimore nade? Ok otimore. Achiel, inyalo chako somo gi kama intiere godo no. Gima TVET konyo godo achiel maduong' en niya, isomo practical work, to paper work ok ni waweyo. Ineno? Koro e kinde ma ng'ato chunye nyalo tho kokacha ni an to koro ayudo grade mapiny kaka nyalo timo onge ni. Dhi ti kawo tiji tichak gi timo kama iyudo godo no. Jok ma yudo grade mapiny nyalo chako gi artisan kata gi field work, ineno. Koro kia artisan nitiere certificate. Jogi te bedo absorbed. Kasto one TVET ka an anyalo wacho ni aim na ok en na bed employed. Yeah, man is not even my first priority. Na bed employed. Nikech opuonja ng'o? Opuonja loso stima, donge? Opuonja kit anyalo kawo socket ta atimore nade? Ta connect, donge? Anga mona wuok oko to adhi awuothi e ute migeroge. Achak manyo gi kanyo. Ya, mano ok ochuno ng'ana nyaka many application moro nyaka apply for a company kata nyaka tim nang'o. Anyalo wuok tadhi tamanyo gimitimo nade? Gimiloso. Opogore gi jambalariany, tadwa dok ne gi jambalariany bende gi patgi magi play. Shida man gi jambalariany ni ya, they will require employment. Different gi an maja artisan kata ja certificate kata ja timana aja diploma. Nango nikech ka wan gi thuolo mag tije to ma bende unyalo donje to waku duto ka mutie ka mondo nuwa pachu mopogore opogore. En ang'o matimore kama iwacho ni idhi mbalariany mondo mi ilos thuolo mag tije, indik jok moko kata yaw kari mar timo tich. Jomoko dhi kuonde mag tiegruok kata mbalariany bende mondo mi ondikgi. Pogruok ni donjo kama chal nade to bende en lek mag ji duto mar mondo mi ondikgi koso gi lek mag ni mondo mi ulos thuolo mag tije mamoko mantiere. Awachi ni kaka koro field mar stima. Jambalariany nitiere positions ma ok wanyalo yudo kaka wajo diploma, mano to kadwa riambo. Nitiere positions ma ok wanyalo donjo. Chudo gi be ni malo. Koro kuonde gi nitiere gimoro mikwayo ga it require a little bit knowledge gi IQ. Eno akoro stima ne liel kawuono kaka oliel e iye ka. Adani makwaronika. Stima ni to rieny. To ka duogo duto dani mondo miangu miwa paro kod duoko ma wayudo ka wuok Steve Ray mantiere karka. Wadani wakaw yueyo masani. To ka wakaw yueyo masani nyakwara Mugejwang', an wakawe mondo mi wang' waduogi ote bende majo mbalariany oroka. Majo TVET oroka.
nikech koro chaka gima en lweny moyaw kama ji ariyo. Jok mok nya tiyo, jok manigi otas, jok manigi lony, jok mong'e tiyo gi lwedo, jok mong'eyo mokane wigi gi notes momigi. Nyakoro mogo jong adieri mar wach en mane chal mar wach kama nitie ka warango higni machalo kamae wadhi e yweyo masani. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Attention, attention! Jaluo Majaki Sungu, wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa mani rembwa. Osemerigina parko na beach mani nyadhi e to mar rumba musekelo class mamalo. Ne BB Band mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu wane. Yeso tarika boro dwe mara ucheli ganiendi yore teku uok Ugenya si haipacho. Nyaka Mombasa na Mchumbi. Ochomo Carnival Grounds Nairobi team. Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba. Kocha kuresa parko na rio mamidhiambo nyaka che. Ramogi FM, Ramogi TV, kachuel koda BB Band, makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior, dhimu chungulu kanyogi Nyadhi Majaluma malo, kanyakla kodo pija Emma Jalamo. Utiko, enmana silinga lufario regular, VIP 5,000. Toja Nyadhi Majaluo, enmana 10K pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM, kachuel koda Royal Media Family, Temideo, bino kanyogi Nyadhi Mape. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi tutabaki pamoja. Koro ntiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Dial *487*3# to get this song. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi,
alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Amnifanyi poa. Well, Nairobi ka ungawe manade. Enwach mane makori wuo makendi ka janeko ni? Dikucho bwana. Oh, I'm the serikal. Oh, nadhania nimekuja hapa mchezo, si ndio? Then boo. Dijitega kadha? Jogi no keto na michele thum. I cannot waste my time with non-starter. Kura yangu, ziri yangu. Mane point mana run the direct. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Nyakora magijwang machiegni kendo wantiere kar kae chenro mar mbako romo en moro marani podi kete kar karno wachak chenro nyaka sani makoro wadonje tielo mar ariyo mar chenro ni mar mbako romo. Wamedo penjo somo e TVET to chal ganade gintiere vocational trainings mopogore opogore, iwacho ni centers gibende gintiere nyakora magijwang mapuonji tije go mag lwedo. Ana donge county ma Kisumu. County ma Kisumu ni wan kod gi mopogore opogore, nitiere Rotary, nitiere Panpieri Vocational Training Center, nitiere Long Ring Road kanyo, nitiere Nyalenda Vocational Training, malo kichomo kachok, kaiwuok kanyo jogo ma nitiere chuny boma, nitiere kuonde mathoth nyakora mag jogo ma ni puonje ji. Sani nitiere nyaka mar Marine, mantiere Mwalo kichomo Railways. Nitiere jogi mantiere Railways Institute bende kama itiego gie lony manyasani kachiel koda kabedo midusa kod chenro mamoko mantie ka. Bende nitiere colleges moko manitiere boma ma Kisumu kanyo, ka nitiere alwora ma Milimani, nitiere ka wach ne Ojema. Colleges gi kama nigi nitiere kata negi puonjo ji weche mag hospitality, weche mag tedo, weche mag bedo waiter makare man gi lony. Gigi duto oganda ne timo to ne kawo gi mana ka wiye. Gima nokwang'e ni jogi ne nigi pesa kapod gisomo. Jogi ni tieko tich, ne gitieko somo ka gin gi tich. Nyaka sani wawinjo sigana mag jopuonjre manogo e studio kinyi ma kawuono. In janyuol chunyi osegore ni dwani nyari odhi e mbalariany. Mbalariany no koyudo thuolo mar dhi nikech mondo idhi e mbalariany ikalo penyno mano mar KCSE. Ka itieke idonje mbalariany kata idhi e TVET. Iwinjo sigana mag welo manogo e studio kae. Ok gin rowere mane oreme penj. Thuolo mar donje mbalariany moko kuom gi ne oweyo to ne gikadho kendo ne ginyalo donjo kar kanyo. To ne giwacho ne gilony margi, giyud thuolo mar dhi nyime kod sombgi ka gineno gik ma ginyalo timo gi lwedo. Tije mitimo gi lwedo gi nyakora magijwang' nyaka sani. Kata tij fwambo ka, nitiere jogo manya bedo ni utieko higni 4 e mbalariany. To poko mako kata radio, poko donjo kata e radio station. En jafwambo, entiere oko ka. Ntie ng'ama obedo kacha e college moro mutieko higni 3, higni 2 mage, ong'e gima rekoda en, ong'e gik ma gigi duto gin, otieko kendo entiere pap. Ida piem gi jambalariany maponono mbalariany modhiye, onge radio station, mbalariany modhiye onge TV, mbalariany modhiye onge blogs magindiko, mbalariany modhiye ni onge kata newsletters magindiko. Jogi wuok rome pap ka. Iwacho ni pap kae makoro ipoge wuon thum gi jakuo thum. Iwacho ni ng'ama otime yo makare gi jomoko bende motime atime yo makare. Jonyuol chulo fee. Gini en jok mage manya bedo kaka iseyo. En sirkal koso en ng'a? Nimar sirkal ochiwo thuolo gi duto mag somo marome courses gi. Otieko higni 4, higni 5, fee chulo mathagalany, mathoth ahinya. Nyathi wuok oko to gimonyalo timo gi course mare ni onge. Ipenjri ni yawa nyara to koro notieko skul, wuoda notieko skul. Tino chom kanye. Wuod joka ng'ane to notimo mana course moro mar fwambo e college moro man town ka, to wuok oseyudo tich Ramogi TV. Hello. Gintiere ka. Wawinjo sigana ni. Magi e rowere mantiere TVETs. Bende ok rowere duto modhi e TVETs yudo tich. Ntie moko ma bende tieko TVET onge tich. Ntie motieko mbalariany to kuongone moko bende yudo tich kapod gin e mbalariany.
chal mar wachen mane. Mae mbaka ma wadani watiek godo chenro tielo mar ariyo ma wantie ni ka wadhi kode nyime. To nang'ado Steve Ray Otieno kane leronwa sigana mopogore opogore kotendo kod weche mag TVET kod safar mare kama entiere. Steve Ray mana kama ni chope kar kacha ang' ilernwa ka to bang'e waduto jotwak mwantiere ka ang' waduog mondo dhi nyime kod twak achiel kachiel kotenore kod ng'ama nyabedo ka ni iseyo. Uduto un gi classmates magu gitieko to tije ni kanyo. Moko tieko tich onge, moko tieko nigi tich, moko tieko ka nigi tich, moko ni e kacha to manyo tich. Tij manyo tich ni bero lokore ni tich ne jok moko. Kama gintie ka Steve Ray. Achako mana kama ni chope kar kanyo. Kilere mana mapio ka to bang'e ang' wakaw round machielo mapema. Kamano wacho ni stima kaka rieny waneno watedonge. Koro wacho ni jambala rieny nitire electrical kae wan gi calculations of how a flow of electricity should go. Kaka onego beni stima ringo. Mach monego beni kadhe waya cha. Ineno. Koro mano yudo ka ana aja TVET ipuonja mano kendo at the same time ipuonja kaka ilose kendo. Lose kendo gi waya gi majno kaka ringo nigi pogruok. Koro iyudo ka jambala riany en nyadi mang'eny ong'eyo mana kaka majno ringo. But ok onyal keto ni godo ot mondo ti. Koro ja TVET to ng'e kaka ringo kendo ng'eyo mach madorore e odno at the same time. Koro gima nyalo nyiso janyuol mantie dala kata nyathi ma notimo penj to tieko. To neno ka gima chunye dwa tho. Ni nyathini ok odhi e mbalariany kata ok odhi ne samoro bodhi matek, samoro kata TVET mar colleges, samoro jok moko qualify. Nikech iyudo ka jok madonjo e TVET giketo ga minimum grades gi bende donge. Koro nyalo dhi e TVET kacha tinyisi ni ok inyal timo diploma nikech in kama. Ok inyal timo certificate nikech grade ni piny. In gimi nyalo chako gang'o gi kuma piny kuchocho donge. E kinde monyisi kamano kik chunyi tho, we nyathino chak gi kanyo. E kinde mochako gi kanyo kudhi manyo tich, nyathino ng'e gimitimo e TVET ka. Ong'e tich mitimo rok nade? Mitimo. Kata kudhi manyo kod tich odhi do mbele ni. Kaja diploma ta adhi interview sani kawuono gi jagine, gi ja artisan. Ya? Odhi do tich mbele na nang'o nikech practical work mipuonje artisan opogore gi practical work mipuonje diploma. Kichaki biro kendo wambe TVET kai. Joka timo tij lwedo from the ground. In fact, gin gi classes ariyo mag practical, gin gi classes ariyo mag kaka goro skunda. Yudo ka practical work dhi kata 18 hours in a week. Kasto maybe somo dhi kata gimoro 4 hours in a week. Koro yudo doneno ka pogruok nontiere. Koro ng'acha kacha koseng'ang'o tich, koro eno chako mana manyo kalatas. Ya to manyo kalatas ka en gi gini nyalo kata manyo kendi kalatas kendi. Kata ka tieko skul, pora dhi e mbalariany. Ng'at manyalo somo madhi e mbalariany bok rach, osomo somo chopi. Lakini kik chunyi tho niya, ni ok manage chimoro nade. Dhi kanye mbalariany. Ya, mano gima nyalo nyiso ng'ato. Chunyi kik tho nyakora moge jwang' kama intiere kar kawinja ne pacha Linda ochal nade nikech kae wacho ni chuny kotho kata ka kawi oteri e kar tiegruok no. Odhi chalo ka nono, odhi chalo ka ketho pesa, kata ketho fee. Janyuol obedo kacha in chunyi nosetho, in dhi mbalariany oketie diploma mitimo to chunyi onge kanyo, kata pachi onge ka. Losane gi japuonjre machalo kama kod janyuol ma ponono, pesa ne dhi modho pi mbele ka. Janyuol onge ma pesa ne dhi modho pi. Nikech TVET ka ipuonji tijno ma gineni ng'e nikech imule kod lweti. Ka ng'iyo kaka kidieny mag jikon, kar jikon nitiere gik mopogore opogore kama ilose salads. Salads gin kendo kidieny mopogore opogore. Inyisi ni idhi los kata kaka example niso salad. To materials go te nitie japuonj oseng'isi ni gin mage. Koro en mana kari mar dhi kawo gigo endo, ingredients go tiloso piyo titero to ne o confirm ni en. Bang'e kisetieko mbalariany, in kod lony, kisetieko TVET kae, in kod lony, inyalo chako tiji wuon. Kaka an, tij hotel, onge gima nyalo tamae. Production, kaka kar jikon kachicha, onge gima nyalo tamae. Kar service, savo math mora ang'eyo. Tedo chiemo mora ang'eyo, mana kokalo kuom TVET. Nikech ipuonji go endo ma japuonj ne ni ng'eyo. Ka en gima pod ikia, japuonj biro wuotho kodi kendo bedo kodi machiegni ma ne ni ing'eyo gino endo maber. Timo planning kod costing gin gik ming'eyo. Nikech ipuonji ma japuonj ne ni ng'eyo. Koro ang'eni ka TVET kae, asechako mana yudo tich. Nikech bende already asomo tatiyo. Bang'e kanyo endo skundwa kocha chande. Seche moko ka welo biro kata kaka board of directors, wane miluongo waloso chiemo, watedo negi, wasavogi. Connection, networking bende ni malo kanyo. Koro TVET is the way to go.
jok ma oko kalo maber kata jok ma fiyo tamo dhi abiro uru e TVET udhi bedo kod mijingo kaka an bende geno na ne chako rumo lakini sani endi an success story anyalo nyiso ng'ata mondo mi odonje e TVET en gima kama ber kendo school fees bo ken mala ahinya kipimo kod mbalariany school fees en gima inyalo yudo inyalo chulo matin kata kaka ochal kaka secondary be madala kocha ka pod otami tinyalo dhi miwuo mi wach ni wena uru kata bang' dwe achiel kata tarik ma kamae ndi abiro chulo kamano koro TVET en kama ber kabisa ero kamano ahinya koro mojangi se winje kamentie kamano ineno TVET Sky yore mang'eny nitiere mag yudo pesa ineno ka sani sirikal okelo help government masani noketo 28.3 billion ne TVET schools mondo gikonyre godo tiyudo ka TVET schools mwan go sani gin 2401 tiyudo ka kendo 70 of them government ma China nosemiyo 13 billion mondo gikony go jopur koro ineno sama in kacha inyalo apply help ni gimi help sama gimi help ginyalo gichulo school fee direct to gichak gimi upkeep nini kinga nyathi madwaro somo tikawa upkeep ni timore nade idhi medu kaka school fee matieni gisudi mbele kama onego beni timore nade ichope idwa koro shida moro ma dintiere godo mar school fee cha bi chake timore nade golo koro yonge gi kibaji e somo koro inyalo somo ke tigeni school fee ok ni malo kendo kaka mbalariany koro isudo mbele gi kido kata bursaries be ki apply to give me bursaries magi MPs matintino kuchobe kichulo siling 3,000 to ngaburu riembi school onge gimawa mod gingiyo kata chen mana examination card ma samotim point to gingiyo koro examination card ni binyalo wuoyo kichido ka samoro ni sechulo school fee 50% to 50% nyeni osudi mbele kabisa koro yonge kibaji mora isom ketingadhi riembi ni okichulo school fee bende onge koro en mana tiji matiyo matek mondo tim front idhi e class puonji Cleophas agombo medo kuma kamano wadani wacho some TVET yot nango sirikal omiyowa help wanya apply help to bende nitiere pesa moro be ma sirikal ne chulonwa yudo ka per head of a student japuonjre mapuonjore kacha yudo ka sirikal chulo ne higa chiel chulo ne 30,000 koro yudo ka help ni samoro apply help ni donjo 40 to sirikal be chulo ni 30 ngeni janyuol kanyonge gima chulo kata ining'eyo kama nyathini ne odak e school gima olak kaka ngima ne mage gik machandi kendo kech fee sirikal oka mama ni moro mantiere somo yot sana TVET Cleo kadwa medo kendo e TVET ka somo yot kabisa kendo nikech yudo kaka NGOs gi Shofco Sacco nitiere kacha KCB tujiajiri nitiere kacha cha World Vision bende nitiere kacha cha gimanya jok ma ka in kod riyo mar somo no endo kidhi office gi kacha cha to giwinjo ni in e TVET gingisi mana ni kel fee structure idwaro pesa di tindiko ni mana check seche go endo titere school dong ji luwo kata bank pidi jomani kama jogi nitiere Lucy ochal nade nikech ni wacho kanyo mokwongo ni chandruok manitie mar dhi embalariany gara madhi ka tiegruok ne pok ichopo higa mano ne pok ichopo 18 mondo mi ya apply help ne pok achopo 18 sani sechopo 18 isekalo 18 niseyude koso chal nade ka gisiro pok apply help lakini koro kaka nayudo KCB na sponsor koro ne gisponsor gichulo na school fees gimia tools gimia nyaka overall nyaka gi safety boots koro ne gikonya nge mostly gikmita gen tools go gi uniform okinyal dhi e garage ko kirwakri ka engineer koro help to poda nyalo apply lakini sani ngeni kaka nasechako the attachment naseyudo connection koro adhi ayudo pesa matinti na medo gi fees koro katagra mama ne bedo chal mar wach Chadwick weche mag omenda mantiere karka dongi thuolo madai kabisa dhi ewiyo machielo mondo mi ang'waranga ne omenda mantiere karka ma siro weche mag somo yot mar somo ni nyabedo kanyo kanyo ka okelo no wacho ni somo nyabedo ni adier sirkal okawo ting' maduong' ahinya mantiere karka
to bed ni sirkal ni bende mantiere karaka kwaneno ka thuolo mag tije mano wacho ni minya timo kato jambalariany jakude tim en ang'o matimore nikech kata mbalariany bende nitie jok mawuok to tich kapok otieko skul kamuntie kanyo bende na adier nitie jok ma pod nyalo wuok e TVET kanumu to moko bende wuok e coaching manya yudo tich immediately. Rokamano Cleophas, kanyo to adier nitie jambalariany manya tieko to yudo tich mbele ja TVET to nitie ja TVET bende manya tieko ka pod numu. Lakini kawang'io statistics tiwacho gani ng'ama ne oko kalo e somo mar class cha onya bedo maber sana e gik lwedo emomiyo nokel TVET. Kawang'io gimomiyo nokel TVET en ni mondo nyithiwa moko chopo kaka donjo e mbalariany cha bendo yud kaka ginyalo konyre kaka ginyalo somo. Tabro chiwo example gi piny miluongo ni China. China nitie simo ma watiyogo miluongo ni iPhone. iPhone bedo design USA gini gi Germany gini, lakini mar loso gik moko gi lwedo. Koro yudo ka China ok ni giringo gidhi China nikech China bech loso gik moko yot miluongo wadendo ni labor cost. Labor cost ma China ni malo moingo Kenya. Lakini gima China o investe iyudo ka gi investe skill based economy, like an economy mo investe gig miloso gi lwet dhano. Koro mane gimomiyo ne ikelo TVET koni. Taparo ni kanyo sirikal no paro maber. Nikech kaponi wanyalo tero nyithiwa, mata kwa do wuoyo gi janyuol. Ka nyathini ok okalo, kaw nyathini itere TVET. Ko yudo skills moromo. In 2020 or 2021, ne jo Japan ne dwa yao motor vehicle assembly Kenya kae Nairobi Technical niga gi pap moro kanyo ne gidwa yawe motor vehicle assembly to mae ne moro medo o promote TVET to ok no promote TVET kende nikech nitie jok manie mbalariany kaka wawacho kochopo kuma ibet piny tiloso gimoro to imichomo gi buk tir tawacho ni jo mbalariany oinge jo TVET. Koro yudo ka ne na win-win situation. Jo mbalariany ni kare to jo TVET ni kare. Koro kanyo to nitie to kadoke wach funding mar sirikal. Sirikal anya paro kana donjo TVET to nachulo only 10,000. Kana sechulo 10,000 no to onge pesa mora mana doga medo kowuok ofuk janyuol nyaka tieko. Nikech iyudo ka sirikal omi 30,000 mobiro ga in bits. 15 biro mokwongo, alafu 15 biro bang'e. Talafu dogi medogi help ki apply ga 40,000 to 26 donje fees, 14 no mar upkeep. Koro ki igo kwano kae mano 56. To ndalo wacha fee mar TVET ne ringo at around 56-60 kanyo. Sani omedre matin. To kata komedre matin, oloyo university. Koro ka nyathi okalo modhi e university to onge kako nyalo dhi. Anya kwa janyuol no kaw nyathino otere TVET kacha nikech 15,000 inaia kata 10,000 inaia aholia ok nyal tame. Koro kanyo to sirikal osekonyo wago to apuoyo sirikal nikech ipuoyo gima onego puo to marach bende siemo. Kanyo to nokonyo wa sirikal apuo sirikal sana kendo agombo ni TVET ma Kenya kae mondo medre mondo koro wabed ni kata ka en motor vehicle assembly no olos gigo ka samo los kae to wayudo tich mowatimo to economy wa bende medre. Kohero kamano. Ageni weche thoth ahinya Veronica nika kacho Linda Gimuda wacho Joseph Kombo wacho kama mara lego agulu asedonje chenro makare kendo poch gi pak ni rowere man kanyo Cleophas amor kodgi ahinya ni mar gijiwo geno ne rowere ma osechako ma seche moko dwa wito geno e yor sombgi. Wacho kanyo Cleophas amor ahinya to university bende bera Cleophas anaseneno jogo eka koro otieko university ma odok ma oriwore gi joka TVET. Anamor gi chenro ma Ramogi TV lera dua aneno chenro kan tiere Nakuru dala mano ka bentiere Felix Omondi wacho ni Mieuru Felix tikarka mondo representa ne Nairobi Technical erokamana ahinya jogo mano biro karaka achiel kachiel. Vina Buya wacho ni I'm doing electrical engineering at Moi University and a second year but currently I have to open a shop. Ayaw duka machiegni kod mbalariany in a stage kosin kany koso untiere mabs
wacho ni jok matimo repair mag laptop, simbe kod electronics mamoko, kaachiel koda ka uso electrical spares mantiere. Mae konya mondo mi achul fee mara kod rent. Wacho ni we should not underrate university. Every student should know what make them leave home to school. We leave home to change home. Erokamana inya manovina abuya konu kanjo mbalariany benda luoro nukaga ose konu kanjo nyokego mbalariany enda ka 25 kalo tok sangwenya kora mojo wakawiyo kawaduogo Veronica kanegi paro moda medo kaka chelo kora kalinda Steve Ray kod wantiere karkae meduro orote ka chelo kora ka weche mathoth mapontiere karkae jwan oyo masana kawaduogo. Gocho mar paro en keto maino e fwenyo matut kaka ng'ato winjo. Gik mokaloe kod kata mana kaka otimore. Magi timo gi thoro mar neno ni oyud lokruok makare. Malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro. Okelni kod Royal Media Services. We care. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. They prefer Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore.
Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. See my love, it is speaking foreign languages. Bado manyien. Money, but I need a little. Tich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Manera Mugi TV. My bell, I'm your mind. Nyakwara Mugi jwang machiegni kendo waseduogo kar ka. Ma en tielo mogi koro chupo. Donge dakika 25. Felix mawacho ka ni ati water chenro nyaka sa 7. Okang yienwa mondo mochop kanyo. Kata kamano Eriko baba makoracha mano Eriko Wasonga ma KCT wacho ni an proud ahinya mag nyithind skunda mochopo kar kanyo. Hands-on skill is the way to go. Japuonjo bende no chenro gi sikundu te. Donge en mor ya Nyakwara Mugi jwang. Ongwena Elias wacho ni Cleophas aneno yo makare achiel kachiel paundege kadem kae. TVETs ber nyowuoyo. Mak mana ni samoro yoro omenda ema nyalo miyo ng'ato dhi timo tije mag lwedo kata bed ni samoro sirkal mamalo kata mar kor gwenge nyalo chiwo sir to mano okoromo. Ezra Nopiyo were wacho ni mbalariany people are more egocentric. Seluora jo mbalariany angi wi kanyo ana onge wan wasoma ote mioro. Morris Odhiambo wacho ni ana mora ahinya gi twak ma kawuono because most of the conversations ma wabedo godo kar kae gin ga mana mag jok ma wuok e mbalariany. Don kora wacho ni wabomanyi kendo rowere man e studio kaka wuono gidhi miyo namba mag jogi bende mag ntiere godo kuonde gi mondo mi giduogi e Ramogi TV ka ma ok en giko boke na dieno wasebedo mana gi university kende wakiko ga jo TVETs e igi kauno wacho jo TVETs bi kar kendgi mondo wago agambaka ni kama ntiere kar kae Veronica no wadhi iwe okantie gi midamendo kata bang'a bir irlendo. Erokamano Cleophas. Nada medo gimoro ni ineno aka sani technology it is changing every day. O change. Koro ineno kaka technology change no. The only person manya fill that gap en TVET. Nikech so long as gimoro manyien odonjo, TVET bo kawo gino. To okawo jopuonjre to puonjo ni gini timo kama. Electric fence no donjo. An nang'e loso electric fence ko bede TVET ka. Kane TVET ka. Mama go gik mwanya loso nikech technology change. To TVET no kel mondo fill the gap mantiere e job market. Mondo kik ng'ato maybe en gi company to ntiere gimoro kanyo monego losi manyien modonjo to onge ng'aonge gini. Koro yudo ni TVET tiego jopuonjre kacha ging'e gini kaito ng'at man gi company cha yudo ka koro employ jopuonjre gi to gidhi gitiyo kacha to ng'ani endi kaka o employ jogi yudo ka tich bende medore. Koro expand. Yudo koro kendo tije bedo mang'eny. Samo yawo company achiel ke chako yawo branch machielo ng'eno chako manyo kendo jomondiko. Koro tije bedo mang'eny. Chien kacha ka ji noketo maino gi e university. Yitedwa no donje university. Mano keto chochni kata education sector kacha kata unung'eyo. To nikech ka ng'ato osetieko university en odwaro ni mondo ndike. To TVET ka endi kisetieka ni in gi thuolo mar chako tiji wuon. In bende ndiko ji. An kaka sani ang'eni ka tieko, adhi chako tija wuon kendo nyalo medo nyaka jo university go bende obi otim attachment kara ka wuon nikech an kod lony onge gimoro amora manyalo chanda. Koro TVET ber kabisa. Nyakwara Mugi jwang isewinjo. Kine mbalariany attachment internship imanyo lenda ogimi mano kama gintiere kar ka lenda tie jok mathoth mamanyo gi to gipenje kar ka achiel kachiel. Esther Wino wacho ni Jakadel ni ochayo jo degree hawa. Jakadel mano Steve Ray Otieno. Steve Ray erokoro sichakro nyika. Nitiere Marco Joang David maja nyaka Jabondo antiere kar ka kendo jo twake yo makare. Belinda Yara wacho ni onge chieng wacho ka ni onge chieng ma oyere koda twak mane Chadwick ochiwo. Wacho ni onge chieng ma jadiploma biro bedo malong' moloyo degree. Owadwa no omanya degree owe weche mang'eny. Felix Omondi wacho ni mosna welo duto mantiere kar kanyo ma wan kode kanyo Nairobi Technical Erokamano. Ni wacho ni water chenro nyaka saa 7. Alan Ouko chok nyalego mar Ramola Kabondo sedo chenro ka kendo mor gi chenro achiel kachiel. Medoro gi Nyakwara Mugi jwang ka gikonowa ka ni gin jok mage mantiere kodwa ka achiel kachiel okinyi ma kawuono. Kileo kendo. Kadwa duoko kuom wach ma ng'ano wacho ni wamanya degree. Degree onge shida manyo nikech kasetieko diploma sani endi ayawo tija wuon
pod atiyo tanyalo dhi kendo achaka register e university moro amora mahero mondo mi atim degree no endo nikech already an qualified nikech an gi diploma na koro ang'o ma mon adhi timo degree no endo to tija dhi mbele koro school fees chulora achula kende maonge dhi nyue onge gima chando wiya ma ok nyang pod adok kwa janyuol ni ya janyuol chulna school fee miya upkeep adok e university koro kanyo endo an kod gimoro amora manyalo timo kwanza kaka sani asomo mayom mana kia kata ni school fees go endo chulore nang'o mana nikech TVET kata dadhi e mbalariany mana gombo no endo de koro akia kata ni de koro chal nade koro TVET nyale Jakadel ok ni waduk penje ni ok ni na charge degree ok charge degree nikech man is also my aim ni chieng' mora bed gi degree in fact I aim nyaka chieng' mora bed gi masters man is my prayer but ang'iyo lifespan ma ng'ato ni godo donge kasto na wacho ne seche mwadonje TVET kato wadonjo ka gima chunywa moro timore nade we have lost hope gima temo nyiso ja degree ni ya ok ni achaye to en niya TVET kama wantiere piny ni we are doing what they do plus additional of practical tiende niya watimo gima gitimo no to wan gi practical unya timo gi lwedo wanyalo timo gi lwedo mono pogruok koro manyiso niya inyal ndika anyalo ndikora chon kata ne nyal ndika nawacho ni ok agomba kata nondika anyalo ndikora chon kasto be kwa ng'iyo practically kwa bire field kata mana Royal Media kai one gi the head donge maybe let me say the CEO donge obviously oja degree ten ngata di CEO nyaka bed ngata di ngata chiel donge jok moko nitie general managers ko gibedo ji adi achiel but what about the ground men jok matiyo on the ground don gin ji mang'eny and this point inyalo yudo kitimo nade inyalo donjo kanyo kaso TVET be as total acceptance mani pogruok kendo wan godo gi jo degree acceptance ana nyalo tiyo kaka nyamera ni onyalo tiyo bugari ana nyalo tiyo kata ot migero but ja degree ni expectation no dwano ndike gi Kenya Power odwaro KenGen mano ka onge to dok bet dala kurita ng'o orito tich aero nyamera mwacho ni en gi kare moro mar loso simbe no mano ja degree ma pache tiyo but most of them yudo ka degree otamo gi timo something else mondo mi gitimo nade gi motivate mondo giyud pesa ya koro ok ni achagi en mania they should also accept mondo ging'e this practical work after all odhi chiko degree to odugo ira ka mondo puonje kaka itimo gigo aya nyakora mo jangi se bije karka ikona ni ale bicho se bedo moikore chadwe kanga duogo giri kachel kodo gokelo Veronica ndiere ote mari bene kar kanga duogo ka some achel kachiel kum janeno moro maore ka Lucy Orlenda waduogo kar kanya poro moge jwan to sani yiero maga UDA uchope okang machielo gintiere county ma Homa Bay kuonde chung od bura mar Homa Boro Ali Abich nitiere oko ka wacho no wantiere Laura Chuonyo kae magi bedo kae achiel kachiel mano ka wamedo twakore kachiel kachiel wanga winja ne yiero mar UDA ochopo yo machal nade kata kamano Kennedy Modi wacho ni Mosta Veronica moro kode sana ma beti ka wuok pipeline in beti tiyo gi sim Kennedy mane Facebook awuoro yo na ora ote gi nyingi mar beti ka wuok pipeline no kamana nya Lawrence Gonga wacho ni oneno wakente Migori County embo oikore mar bire twak ka achiel kachiel Esther Owino duogo wacho ni ka gisaya mbalariany kik gise mbalariany ahinya ko wacho ni Kennedy Mondi amora ahinya wacho ni amoro gi tich mantiere ka miluwo ka entiere pipeline podi ero kamana ahinya koro iwuondo wajo Nairobi Technical ni wan kodi to exam kanyo kochopo tichulo tenge 15,000 chung mano gi facts mantiere kar kanyo ni mane chal mar wach kama gintiere Nairobi Technical kendo wuogi Chadwick koso wuogi Vera ango bi kanyo molango penja achiel kachiel sani Ali Abich ndiere machiegni kodwa ka kendo dani otude kodwa omiwa ne chal mar wach ni yiero mag UDA ochopo kama chal nade nyaka sani kama da tude kod achiel kachiel Ali Abich machiegni chero mar makoro omiwa ne chal mar wach yiero odonjo odiochiengni ma iwacho ni en tielo mar adek ochal nade kaunti ma Homa Bay Cleophas Oluochero kamana winji makare kabira chiel kachiel Laura Chuonyo mantiere ka chud bura makara Chuonyo kaendi mana eke wacho no duond bura mar UDA ne ochako yiero mar kor gweng' kata grassroots elections mag county ma Homa Bay ka dwe mokalo ka odiochieng' ma kawuono en tielo mar adek mag chenro mag yiero makamago ma iyiero jokanyo eko ma biro chung' ne duond bura mar UDA kuonde chung' ute buche aboro mantiere county ma Homa Bay kaendi kendo en yiero mitimo kuonde chung' ute buche aboro kaka odiochieng' ma kawuono wantiere ka chud bura makara Chuonyo kama
chenro ma kamano dhi nyime e alawra chonyo kaendi kama jokanyo mag duond bura mar UDA omolo kaendi madhi nyime kod chenro mar jokanyo makoro biro telo ne duond bura no endo kapok obagi yiero mar county makoro odong' mana ndalo matin thuolo machuok mondo mi koro duond bura mar UDA obi otiek chenro mag timo yiero mar koro gwenge gi mano mibiro tim mar yiero jotelo ma county mabiro telo ne duond bura mar UDA county ma Homabay kaendi. En chenro mosedhi nyime kano chakore kod yiero mar jotelo mochung' ne tesende mag luto mbolo kato dhi telo mar ariyo mochung' ne jogo kuma ochung' ne UDA wards mopogore 40 ma Homabay kaendi ka odiochieng' ma kawuono to duond bura mar UDA timo yiero ne jochung' mag kuonde chung' ute buche 8 kendo county ma Homabay kaendi achiel kuom counties 5 ma odiochieng' ma kawuono UDA time yiero e telo mar adek. Ana ka kod moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA mabiro gogo mbaka ni to ere kaka chenro mag yiero osebedo kadhi nyime nyaka ne kawuono odiochieng' mar adek en telo mar adek ma UDA yiero county ma Homabay kaendi chenro osebedo kaka weche mag yiero UDA county kaendi. Mokwongo akone jo Homabay kaunti erokamano akone chama mar UDA erokamano kuom ketowa gi yiero mokwe. Wasetimo yiero mar party mar UDA koro ma okang' mar adek. Okenge ariyo mwasebedo kwatimo yiero gi te wasetimo gi kwe ma kendo kawuono be achaka gone jo Karachuonyo erokamano kaka jo sub county kuom bedo gi yiero mokwe kendo aneno ka the exercise is on. Wan gi environment mokwe, jopiny okwe, delegates okwe, wago kura maber. Yes. Kamana nya bende an ka kura achiel kuom jogo kuma laro telo e duond bura mar UDA county ma Homabay kaendi yiero mokalo noneno ka chochni moko nobedo ka nitie joma nochung' ka laro kombe mopogore to yudo ka nyinge gi ne onge gadget masinde ma itiyogo e chenro ma kamaendi. Okere nyaka ne chenro ne chakre telo mar adek ne biro yudo ng'uro ma laro kombe mopogore ka onge e masinde moketo ang'o ma itimo mar neno ni chochni ma kamano ok obed e yiero masani kodhi nyime. Erokamano ahinya an iluonga ni Kennedy Buya, asebedo interim chair mar Homabay County kendo lapo dhoga ndong' ne retaining kom asebedo ka antiere godo. Anyalo wacho ni wan gi faith e National Election Board. Ng'eni kawuono wan gi stage mar adek. Nchwa chako yiero e polling station wayudo officials 2. Nchwa bire mar ariyo e ward level 2. Kure Karachuonyo ka e sub county ma Karachuonyo kawuono wan gi ward 7 minyiso ni ji 140 ma kawuono kendo dwa yiero ji 20 kochakore gi chairman kabiro nyaka members mabiro yudo nafas mar dhi goyo kura mar yiero county officials in the next 2 weeks or so. Koro gima nyalo wacho kawuono ni yiero ni dhi maber. Mokwongo wagone Nyasaye erokamano kuom miyowa polo maber, polo kwe. Wasebedo kwago kura chien kacha ka wan kod polo ma moyukni kendo koth osebedo. But kaka ing'iyo kaka kawuono delegates 140 owuok oko kod johera margi. Johera mag delegates bende nitie oko mar chiel ka gin gi kwe. Kendo wan gi faith ni National Election Board dhi timo yiero ni ma free and fair and verifiable. Isolated incidences must be reported at this stage pok wayudo, and we are making a prayer ne gima kamano kik bedi kaka nisho obedo achiel mano yudo chien kacha. So far by all standards yiero madhi mbele ni it is overnight successful. So as the day goes our dispute tribunal ng'ama nigi ng'ur ne moro kaka jachung' nyalo timo due diligence mondo tim nang'o mondo submit complaint ne the dispute tribunal. Kapok awe adhi ng'ama chielo noneno kaka in achiel kuom ng'ama lwaro kom mar county nitie gwenge moko ma Suba South kucho ma ng'ur nowuok ne yiero ne ok otim kendo jora mag chama mano wuok mondo mi tim yiero margi ne wacho ni nitie kaka ne apisa mano keti machune yiero no kota yiero makare bende kaka jotelo mag county uluwo gi board mochune yiero maneno ni ng'ur ma jopiny otero oluge mondo yiero mebage kuonde go tim yo makare machochni ok obede. Erokamano ahinya. Wan kaka jochama sani an jachama to an uninterested party. Ajachung at the same time. But gima one gi levels, one gi National Election Board ma conduct election. Then one tier gi dispute tribunal, ma is an independent body. They are independent and interdependent at the same time. The dispute tribunal, ema nigi mandate constitutionally mar chiwo kendo resolve ng'ur kod ywak mantiere kuonde kaka kamipenja no. But so far anyalo wacho ni Homabay County ka nyaka nche yiero ne chakre isolated incidences moko osebet kaka miwacho no, but so far by all standards so far so good yiero dhi maber. Erokamano Cleophas kapok aduoke studio we alos gi achiel kuom jokanyo mag duond bura mar UDA nyiso ni chaki nyingi tinyiso ni chenro mar yiero osebedo kadhi nade kawuono wan utemo telo mar adek mar yiero osebedo kadhi nade kaluwore kod yiero ma UDA timo e county endi.
Gi nyinga iluonga ni Dr. Abdul Ramadan Odhiambo, jakarachuonyo kendo jachung' mar kom mar karachuonyo mabie constituency. Ino ng'eyo so far osedhi maber kendo ang'eyo ino biro dhi maber going forward. Tiere chochni moko mantie matin matin mar are olos. Paro ni largely wana peaceful. Yiero no waloso weche makare kendo aneno ka odhi makare nyaka wang' otieki. Yes. Cleophas Oluoch mana achiel kachiel aloso kod mokum jokanyo mag duond bura mar UDA kaluwore kod chenro masani kod duond bura no dhiego nyime mar timo yiero machielo makano dhi nyime tiel mar adek makuro gik level mar constituency kapok gitimo yiero mar jotelo mabiro telo ne duond bura niendi county ma Homabay kaendi. Kaka mata biro duoke achiel kachiel studio mondo dhi nyime kod twak ma ingo mbako romo kinyi makawuono Cleophas. Agoniero kama na nyale bich lere yo makare anga we kanyo ilu weche kwa achiel kachiel mano ma gintie kanyo e county ma Homabay. Wadu ka kendo ngere kar mondo tigo makare mondo tie chona deko chiko mondo tie kae Leo mwa wacho ni awuoro lweny e kind jo mbalariany gi jo TVETs but mnasema kweli wacho ni jo mbalariany to jo TVETs ni geski Leo wacho ni mbalariany le skills strong rakamano to mara Glory chopo kod Leo omwa magiro kaya achiel kachiel kama chelo nyakoro moge jwang' weche pontie kaka warango weche mag TVETs kod mamoko mantie ka iwacho ni en mana mar manyo giminya timo kod luedo mano gima ntiere karka Chadwick antiere kodi karka to kamida kona kae iso wacho ser ma sirkal mantiere kod gik mathoth mapuntie karka ne waka uyueyo kane da chako wuoyo kachel koda ka okelo Rogers anga winj pachu kae to bang'e wachak chenro mar winjo weche mogik mago kang watieko odiochiengni makawuono achako di Chadwick ka otenore kod chenro mag ba isinjo kano ken PM mantiere karka to jonyuol samoro di her matero nyithindgi kuro nyalo mantie wacho ni ero kata fimi wacho gi nyabedo ni fini malo kata TVET bende kirango kod kuonde mamoko adieri mar wach nyabedo mane to janyuol madatero nyathi kuro sani diko neno adieri mantie en ni kana wacho na wacho ni ndalo mana donjo na chulo 10,000 lakini by the time makura wuok ne fio medre nikech ngimo idho kumora mora fio medre to koro kane fio medre to help cha to en constant to watch mar government facilitation cha 30,000 cha bende en gima en constant koro yudo ka funding mabiro okomedre lakini ngima medre manyiso ni fio medre koro sani fee mar TVET inya yudo no idho matin lakini okapar konya idho ma janyuolo nego chul more than 20,000 in a year a whole year kori yudo ka king'iyo gi university iwacho ga ni kidwaro twak maber to nyaka ibed gi adiera e lweti ok ni ne wapingo jo mbalariany gima entie ni ka oketa piny gi ja craft kata ja artisan tago aga bada piny tawacho nang'o aja diploma kochopo kuma gimi dwa lose gi lwedo to inga e gima watemo nyiso jo mbalariany kochopo kuma kako wacho no jo mbalariany oingo wa e wisdom kochopo kuma koro idwaro ni gimoro ong'i e yo matut to koro wawene to koseng'iyo to koro idwa no losi to koro wenwa ebo miya wacho ni sama waloso gi wakelo company mang'eny kwani makoro waketo employment wamiyo jo mbalariany to wabe wamire kamana inya kaunti ma Mombasa iko no ikrea kana wido jo TVETs os jo mbalariany joja oko oya Mombasa cheyo machalnade ukinyi makono wan ka kod twak warango ka kenyalo jiw somb TVETs an ka giro were malo weche mag TVETs kod ber mag giseko no ber mogundho kata jogo mosetieko mbalariany koro dadok TVETs wada ne sigana mamende George awako sibe kacha kilo chimka benena wadno babi weche matomatie kaka au kono na mo iko no account Mombasa odiochieng' makawuono George awako machiegni
Erokamano ahinya Cleophas Oluoch shawinji maber koke kaunti ma Mombasa ang'eni kawuono ubago twak kod kaweche mag somo to kata kamano kama antiere ni antiere e lap ma Hadija mano od bura ma Mvita kuma piny owacho kawuono piny ngima yange odiochieng' ndawa kata World Tobacco Day. Antiere gi moko kuom jogo manie sekta mag weche mag thieth adwa ni gilernwa ni to odiochieng' ni maanisha ang'o to gin weche mage magitwaki odiochieng' ma kawuono. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV. Labda utueleze tu hafla hii ya leo pengine inahusiana na nini na masuala ya sigara pengine hadi kufikia sasa changamoto zilizoko ni nini? Anza tu kwa jina tafadhali. Asante sana. Mimi naitwa Abdullahi Daleno, Chief Officer wa Public Health and Disease Prevention Mombasa County Government. Leo ni siku kuu ya kuadhimisha World No Tobacco Day katika Mombasa County, na ni kwa sababu Mombasa County imeonekana kwamba it is among the second leading counties ambayo iko na idadi kubwa ya tobacco usage, which we think it is affecting our citizens, and that at 20% usage, the diseases that are associated with tobacco use are having a lot of resource impacts, ambapo sisi kama county we have to sensitize the communities, tuwaeleze ya kwamba hii magonjwa yanaweza yakazuiliwa ikiwa tunaweza achana na hizi utumiaji wa tobacco. And another issue is that tobacco is among the drugs, the gateway drugs that people start with. People will start trying using, let's say, cigarettes, and then from cigarettes they graduate to other hardcore drugs, and that we have to inform our public that this is actually affecting our citizens, and that we need to control and we need to sensitize the people that as much as you are enjoying at the moment, the impacts can be long term, which is detrimental to our health. It can cause a lot of diseases, including cancer, lung problems, teeth problems, and many health hazards. Kwa hivyo sisi siku ya leo tuna sensitize communities, telling them that yes, as much as you are using tobacco, you need to know that this thing is harmful to your health. Tumejua hamasa zimekuwa zikitolewa na hata kuna sheria zilipitishwa kwamba labda picha za ambazo pengine za kuonyesha madhara ya sigara kuwekwa katika zile paketi za sigara, lakini hivyo bado tunaona watu wanatumia. Labda unahisi nini inastahili kufanyika? Unajua, ikiwa national government ikiwa inaweza ongeza ile VAT on all products ya tobacco, ita discourage ile users kwa sababu itakuwa haiwezi kwa affordable kwa watu wengi, na hiyo ndo jambo moja ambalo serikali inaweza ikafanya na ikashirikiana na counties na partners kuhakikisha ya kwamba hii bidhaa isiwe inaweza fikia wananchi wengi. Yeah. Wachachiel kende weche mag ndawa iparo ne okang' mane monego kaw mar tieke? Yeah, gimonego bedni watimo onego make sure ni tiego mtindo mondo ging'e yore mopogre opogre ma jok ma timo ohala mar tobacco tiyogo mondo omigi oyuagi machiegni mondo giti gi tobacco. Koro watemo matek mondo wapuonjgi mondo ging'e ni yore mage mitiyogo, nikech ka giseng'eyo to kapo ni nitie moro amora matemo chopo machiegni kodgi to giboringo. Yeah. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana jogo moko kuom jogo mantiere sekta mar weche mag thieth e kaunti ma Mombasa kaende katwak ewi wach odiochieng' ma kawuono ni piny ngima yangi odiochieng' geng'o kata duoko chien wach tiyo gi ndawa. Ne Ramogi TV kowuok e kaunti ma Mombasa, nyinga en George Aoko. George Aoko, erokamano ahinya. We thuolo idhi ranga ne chenro moko matimore kar kanyo. Aduogo e studio ka adong' gi dakika di. Adong' gi dakika achiel tatieko chenro. Nyakora Ramogi Jwang' wan ka kod Linda, Steve Ray kod Lucy. An kuom mutielo mokwongo kae to bang'e Okelo, Rogers, Veronica kaachiel koda ka Chadwick ang' awinj wach mar mogik. Achako kodi Linda. Okay, wach mogik. Ang'e kamera cha. Ino kamera cha. Wach mogik Cleo, na wacho ni TVET nyale nikech ok ochuno ni nyaka ibed ni timo form 4, itieko form 4 kata ok itieko. Nyalo bedo ni niwe class 8 kata iwe form 3 kacha chande. Donje TVET moro amora machiegni ichaki kod NITA grade 3 to 1. Halafu bang'e idhi songo mbele kidhi kamano. Koro wachna kendo mogik
aoro mos ne jo World Vision duto tetete Morin Chelangat aoro mos kendo ne babwa Nicholas Ouno ang'eno nena sani endi kendo achaka aoro mos ne jo KCT duto te gin bang'e ni ginena kamano giruo chedo makare Sivrei. Erokamano, wakawo thuloni mar nyiso jonyuol kaachiel kod nyithindo duto ni rem penj ok en giko mar dhano. Samoro nyalo yudo biplain to igombo timo engineering. Wakwayi ni bi abi e TVET kae kasto be wakawo thuloni mar oro ote ne babwa ni Thomas Okech kaachiel kod mama Jane Okech kuma moro ma gintiere. Kasto be akwayo joramogi ni kuyie to biuru manye wadwa moro ntiere mabe otimo tije mag lwedogi to be ojathumbe koro akwaro ni dhiuru e YouTube kachacha umany Milo Jakadel subscribe ne erokamano DJ Kolowi DJ Kolo biro kaka ang'o manya achiel kacha link nang' ior koro ote modong' to dhi ore Facebook text koro ang'o tiek chon ikore sa orumo Lucy. Erokamano adwa jiwo joma nyiri chunygi kik tho kata joma yowuoyi ka niyudo grade mok inyal donjo godo e mbalariany ok ochuno ni ibed e ot kata ibed abeda kanyo ka chunyi otho. Tim course ni mondo okonyi godo yud skills yud pesa ni nikech bet ot ok ber yudo depression. Koro adamo so jo KCT duto te jo KCB manomiya sponsorship erokamano jonyuolna osiepena te jo KCT amoso ute. Erokamano osiepego winjo mos okelo wan kuomi daka mami wacha oserumo koro adwa mana gi seconds 15 uda poge ka adek koro mari osechako. Adwa mana ni mondo a encourage jogo manoko ma pok odonjo e schools mondo gidonji kich kata sani sirikal okelo gimoro ni beta mondo koluwore kuom CJ Maraga gidwa bero TVET mondo mi donji kacha ipuonjri kawo skills magi. Agolo erokamano ahinya. Veronica, wach mari mogik? Wach mara mogik dhi kuom rowere mada join TVET especially a sector mar electrical engineering. Adwa ni gima ging'e samida ka okosni ikri ni gik moko adek. Achiel, electrical is wide. Wan gi power option, wan gi telecommunication, kaito wan gi instrumental. Koro ng'e gimi datime iye. Katieko ta oro mos ni jonyuolna osiepe kod jo Nairobi Technical. Erokamano ahinya. Chadwick mogik. Okay, an adwa wuoyo gi sirikal. Agone gi erokamano takono gini ging'iye gimed ng'iyo TVET gi wang' mamuol kaka ging'iyo go mbalariany. Agolo erokamano ahinya. Koro moge jwang' sama miwe murumu kar kae mane makelo we giko anata e chenro nyaka Cleophas Oluoche lo jogo duto motayo chenro gi nyakoro moge jwang' mokedo ka jogo mako na kamera ka jogo mak duol jogo mantiere kiro machielo kod jofwambo mabende okelonwa weche mopogore opogore matimore counties. Erokamano ahinya. Wanere kendo juma manyien ka obiro koni ka ni Real Madrid koso Borussia Dortmund emo yomo. Nyinga Cleophas Oluoche jakisumo kanya kwar mokeyo nyaka sango oriti masani.